ywak mar Raila Amolo Odinga ne oter Bondo kod Oburu Oginga keneno kaka ne oloso. Wantiere kod mathoth mabende wapuonjore kindegi mar iko mar Raila Amolo Odinga. Buru ibiro kunyo tino makawuono kendo chenro makamani timo malingling man godo en timo kod tinga mar county man excavator. To bende Oburu Oginga manotero ywak to ok mama Aida Odinga. Rana penja ni ingire Polycarp Ochilo ni to ma chal nang'o e luo kitgi kod timbegi. Ang'o momiyo seche moko ikunyo bur gotieno to en ang'o ma bende omiyo mama Aida ma seche moko ne ok otero ywak to Oburu Oginga ma en wadgi Raila maduong' ma notero ywak. Gima ikunyo gotieno ahinya to kange maber ahinya. Taparo ni joluo ne dwaro ni okuny sama kwe nitie e dala maonge gima kelo tuomruok sama ikunyo burno. Koro kendo ne dwa ni puro okuny maber ma kogik okinyi to ji ng'iye ni noromo koso ok oromo. Ka ok oromo to ikone ji mondo omede. So mane ka paro ni ne omiyo itime kamano. Ka nitie machielo gavana na biro tugonwa nikech en ojasakwa ma Bondo to kendo ojasakwa ma Migori Awendo. Kamano. To tero ywak aparo ni nitie sababu ka Oburu Oginga maduong' ma en Oburu to wadgi otho to en Nairobi to en ka kotero ywak sawa sawa nikech koro en jatelo maduong' ne Raila kendo duong' kodinga. Kamano. Koro mama Aida bira company the body ka koro ji dhi dala koro inyalo no Oburu nyalo telo to pod biro romo ne kikelo body dala kendo irwake ode. Kamano. Pod mana paro ni pod luwore gi chenro ma joluo ok anene gi bath